Nyakor mgajwang dakika na para tok sa chiel mar Okinyi kamoro moro mintiere machiegni TWAK e chenro mar piny TWAK mabendo dwaro bedo godo kaendi kinde thuolo mar saa achiel gi nus. Abiro bedo kwatieko TWAK makama saa 2 gi dakika 30 mar Okinyi. Okinyi makawuono ber mar mondo mi watwagie kotende kod chal mano mar piny Kenya. Wang'eni gik mathoth bedo katimore pacho kaendi chutho to e jumani odiochieng' manyoro nwaneno ka kweth mar Azimio bende nobago rapar e gwenge mopogore pacho kaendi chenro mabende nodhi e yo makare. Koko manya kwa Ramogi Okinyi makawuono bende nitiere gi welo mabende olimo wa studio ka mabende osechopo mabende odoro poro godo wach kotende kod chala mar piny Kenya. Kaka pile hioronwa ote lai magwa magote machok 3:600 mbui mar Facebook bende yudowa achiel kachiel. Itudri koda mbui maga iyuda @Sharon Ongao. Abiro bedo gi welo adek en mana nariyo kuomgi mosechopo e studio. Achaka negi Beatrice Ayomo mabende en senator mowala e pacho kaendi. Senator mana ginyalo moso jopiny. Sharon mokwongo en Beatrice Ayomo. To nyinga ma official to en Beatrice Ogola. Nikech Ogola no e nying matiyogo sani e certificate ma wuothogo. Ka kamano akawo thuolo mar moso joka Ramogi oganda waduto kuonde ma untie ni oyawre uru kata piny tek kamano kendo piny dung remo. Amosou kendo ageno ni ukwe kendo wageno ni wapod wadhi mbele gi ngima. Iwacho ni piny dung remo ibiro bido ka nyiso ne to piny dung remo nikech ang'o. Koko mano ero kamano. Koko manya koronge jwang bende antiere gi mane en senator e county ma Kisumu mano Fred Outa mabende en jasiasa e pacho kaendi. Outa chuni thuolo mar moso jopiny. Ero kamano Sharon kumiya thuolo to mokwongo akawo thuolo ni mondo agone oganda wa molalo joheragi e Kenya mangima kamoro amora manyite chandruok owuoki. Kikero odiochieng' ma kawuono iyudo ka kuyo nitiere. Jogo samoro nitiere ng'at achiel mantie kelo mogo. Nitiere nyithindo ma bende nyoche kwang'iyo ngimagi to nyalo bedo kata ker mar Kenya ni. To ka koro kun chandruok mosebedo go e Kenya kaendi koro miyo jogo koro nigi masira kendo gilalo johera margi. Omiyo adwa ni mondo akaw thuolo makar kende mondo mad Nyasaye pong' negi fuoka ma koro nie chunygi kanyo. Ero kamano ahinya. Mokwongo mogik en ni koro oganda mar onagi kamoro amora ma gintie. Ero kamano ahinya. Senator chak mana kodi hitwa ni piny dung remo. Nang'o meni wacho kamano? Sharon en gima ji te ong'eyo to kendo bende akawo thuolo ni mar chungi jowa man gi lit mowito joge gi duto nikech wan duto wawito jogewa sama ji otho e thuru e namba motimore cha jowa nigi lit koro akuyo kodgi jogo mowito jogi jogo ma pod ni osiptal matuoyo jogi to moloyo ne minewa duto ma oganda wa duto to e Kenya duto te and elo mine duto te wakuyo gi mine duto te nikech ing'e ni sama tho otimore e piny kamacha mine weg nyithindo moko chuo mine moko yawuot mine omiyo mine gin joma winjo matek moloyo. Nyi neno ka miyo moro nitie ka ywa Kisumu momonj ode iyudo ka tiende be onge mowuothgo te ka en gi ywak kendo monj ode. Ipenja maber kendo wacho ni piny dung remo. Piny dung remo nikech Sharon kama wabede ni wan gi jowa molal to kendo ng'eny gi gin joma tindo. Omiyo e pinywa kaluo ineno kaka Kisumu nigi namba mang'eny, ineno kaka Migori nigi namba mang'eny, ineno kaka Homa Bay, ineno kaka Migori Nairobi kama wantie ni. Omiyo piny ok ber. Sharon. Ero kamano ahinya mana kar wach mabende ichako godo kanyo ema bende dwaro mar mondo miwa mula. Gimomiyo ni seyo hiseyo godo bila kaluwore kod ng'anyo mabende osekalo. Nwaneno kanyo ka jomopogore nolalo ngimagi. Moko bende noyudo hinyruok mopogore nyaka sani gintiere osiptal. Emomiyo odiochieng' manyoro kweth mar Azimio nokawo ting' mano mar timo rapar e kor gwenge mopogore. Rapar mabende nodhi e yo makare. Wabiro bedo ka winjo siganda George Bati kotende kod okang' makamano bang' mano bende awinje pachu kaka rapar makamano nodhi donge. Mana kialo ketina sigana mabende George Bati notimo kotende kod rapar mano mar Azimio. Mondo wang'ene rapar makamano notimre nade e kor gwenge mopogore. Kata bang' Azimio lando ni gichungo ng'anyo kendo kar ng'anyo ne gin kod rapar kendo lamo ni chunje mag joma nowito ngimagi kinde ng'anyo kod kwayo chang mapiyo ne joma noyudo hinyruok. Obila nobedo akicha kane giparo ne jomoko ne nyalo bedo jendeke e kinde nyasigo.
E boma ma Mombasa, obila no bedo ngeche alap ma pembe za ndovu kama ne johera mag Azimio kod jokero ni ratich oganda ne time rapar ne joma nyocha wito ngimagi. Nyiriri machuok bang' oganda moko misuma ka gichokore kendo chako wero wende manyiso teko ka ji oriwore kanyakla. Obila mamoko kuomgi noseketo puga mag iro malungo pi wang'e bunde magi. Ne oriembo lep oganda manochokore kanyo ka kata misuma mane gisechako keto e geng' yore manitie alabno bende nonyisgi ni mondo gigol. Obila go machal ni nomi chik mondo kik yie alam ne chunjego otimre alap ma pembe za ndovu Mombasa ne tipo mako ka nyiso joma ne omolo kanyo mondo mi nyis alabno twang'gi. E boma maduong' ma Nairobi, obila ne oketo wang' ma ok diemre apaya makali kor lwasi midendo ni expressway ma yande ne kweth moko mag rowere omonjo kendo ketho e ng'anyo matich adek juma mokalo, ka obila go ne ochung' mar thiro kweth moro amora mane nyalo bedo kod paro makoch mar rocho arita. Ok mana e apaya mar expressway kende, e chuny boma ma Nairobi obila morwako lep tich ne oluorore kod nyamburko kaka yor keto arita kaluwore kod chich ni jomoko ne nyalo luchore kendo donjo e chuny boma gi paro mar bago ng'anyo. Kata obedo ni obila ne one Mombasa kod Nairobi, e boma ma Kisii ma bende liet mar ng'anyo ne okwako e kinde mokalo, kawuono ne onge kata obila achiel mane one ka jopiny mane ni kod misuma ne owuotho e piny mayudore e bomano ma onge rakruok moro amora gobila. Kwe manoneno e kinde ma jopiny kod jokanyo mag Azimio e gwenge mopogore opogore ne otimo rapar mar alam ne joma nowito ngimagi, omiyo giseyo obila ni kare mosebedo ka sokogi e kinde mag ng'anyo kata bang' wuok kod kwe e utegi ka ginyiso ng'ur margi. George Bati, Ramogi TV. Yakwar mga juang mano kaka rapar no timo odiochieng' manyore mana ni kaunti ma Mombasa ineno kanyo obila bende nomono jogo eko ma bende nadhi moko msuma, jogo eko ma bende noting'o maua mar dhi nyime gi chenro magi. Kata kamano gwenge mopogore opogore kuom ranyisi kaunti ma Kisumu ineno kanyo ka jopiny nowuok oko ka romre margi, onge obila ma bende nomono gi dhi nyime gi chenro magi. Kapok awinjo welo ma bende wantiere godo pachgi kotende kod okang' ma kamano, nanyisi nantiere gi welo adek. Okinyo Jabungu meno okil Kamaloka bende osechopo ka. Okinyo mos jopiny meno kang' mari mokwongo mar bire TV mar Ramogi. Mokwongo nego akwang'wono achopo modeko matin itie jam moro manomaka mana butu kae. An kuom nyingi luonga no Okinyo Jabungu, ajasa kwa Bondo to Nairobi kae atiyo tij an wakili Nairobi kae. Amor kuom biro kae kawuono. Pero kamano machiegni dholiech bende wachoga di better late than never, donge? Kamano. Kamano machiegni ahinya. Outa chak mana pachi gi pachi kaluwore gi rapar ma bende Azimio notimo odiochieng' manyore. Neno gwenge mopogore opogore notime e yor kwe, obila kata bende nantiere gwenge mopogore opogore, nyasi ma kamano napod odhi mbele. En gima ber kana gima nya neno ka kwe nitiere, nikech ing'eyo kata kwa wuoyo weche mag ng'anyo kata e pend chik pira diga brio kanyo ko yie ni mondo ng'ato nyalo timo ng'anyo mayom, en gima nosekete e pend chik. To e higni 15 masebedo e politics, pod ang'iyo pend chik mar 37 mondo mi ang'e ni to ng'anyo tiende ang'o. Nikech kata ka nyicha none mayom tiende ni ng'anyo idhi ka ok iting'ori gi gimoro amora salama moro kendo yie ni mondo iwuoth mayom. Te ng'anyo higni 15 gi masebedo e politics, iyudo ka koluong ng'anyo gima pod chanda en ni mokwongo ji oseloro ndara. Gidhi giloro ndara, giwang'o ndara, ma mane e gima neno ka kelo pek ne sirikal. Ni koro kik sirikal e chikno oyiene mondo mi kik ngima lal kendo kik mwandu beti mang'o kethre. Koro ka ng'ama nodhi mane wacho ni kik bed jang'anyo mamuol cha, ema oseloro ndara ma kata ambulance ok tim mang'o okadhi, kata mama utuo to thathoya. Oseloro ndara makata chiemo kamoro amora ok dhi. Ma jopiny emiseyo kaluwore kod ng'anyo moseneno mag Azimio. Amadwa ni mondo adona segi e weche mar pend chik moyiene mondo tim ng'anyo mang'o mamuol, to kara dhi timo ng'anyo mamuol tiyudo ka en osechiwo liet ne sirikal. To e higni go te 15 go te pok aneno ka sirikal oweyo wach mar chiwo arita ne dhano to gi rito mwandogi. Kaka an masebedo seneta jatelo mar Kisumu kata MP diriyo, chandruok maseyudo e wechego en lal mar mwandu to kendo tho mar ji. To be pok aneno kochung'. En omiyo en puonj modwa ni mondo wan kaka jotelo, kaka josiasa, mondo wang'e ni to joherawa be ging'eyo gima pend chik mar 37 nowacho sama gidhi e ng'anyo.
ok ne kaka manyo luong nyoro ni kanyo ko luonge ni ng'anyo luonge ni lemo yudo kaka kotime kapo nono ne jopiny nyalo kawo mfano machal manyie dhi mbele cha maji wuoth mayom kata kaka neno matimore Kisino kata manyo timore Kisumu dhi konyowa maduong' ahinya mondo mi waketi sirikal tesri maonge elal mar ngima dhano to gi mar mondo jopiny ing'eni kinde ka kinde seogo bila jopiny nyalo ga mana wuok odiochieng' manyoro neno kata mana buore Kisumu na giwuok kendo ging'anyo mamuola sama obila dhi mana chopo kacha wach lokore seneta winj mana pachi in achiel kuom jotelo maber naneno koting'o maua niting'o nyaka musoma mutere kar jot mar Jaramogi Oginga kapok achopo kar ting'o muma kata moko candles manotimore nyoro no tadwa kuongo wacho ni Sharon to gi oganda waduto ne wawuoyo e chal mar piny ok ber gik maricho osetimore e ndalo manokalo ni Sharon mana kaka Outa Nyarwath wacho ni ng'anyo ni e katiba 37 tadwa wacho ni kata ng'anyo ni e katiba to sirikal to gobila ok oluoro katiba no gin e jok mokwongo oketho katiba no namba 1 gik maricho mosebedo kotimore en ni samoro itamruok ng'anyo to mano en ratich jopiny mar ariyo mosetimore en samoro goyo jong'anyo mano waseneno kuonde duto ma king'iyo TV tineno kigoyo jong'anyo minyalo yudo ng'ato dhi kong'anyo kotwe odhi otwere gi nyororo kamoro mondo ochung' owach wechene nuneno kogony ng'ano mogoye malich to kendo useneno kigoyo ji mang'eny oninde hospital sani kwawe jok motho kineno kidhi hospital Kisumo sani ibiro yudo ka rawere onindo to king'iyo kako go rawere moninde hospital go ibiro yudo ka mago jok manego kamoro achiel adha ogo duong'gi ogo bembegi ogo nungogi mano nyiso ni jogo ne nigi target mano nyithindo mohinyore kato uchako neno ka jothurwa otho mang'eny ochakre Nyanza ochakre Nairobi ochakre nyaka Kambani mano kelo vigil mane wan go nyoro kendo adwa puoyo mana kaka Nyarwath osewacho ni vigil manyoro ne watimo gi kwe to kendo wan watimo gigwa gi kwe mobila ema biro ketho gigo nuneno kwa timo vigil tiend vigil mane watimo nyoro en ni ne wachung' gi jowa ne wakuyo gi jowa motho to kendo wakuyo gi jowa man gi lit mane momiyo jotendwa kotelne gi baba nowacho ni mondo wadhi kuonde duto mwanyalo dhiye jowa manok nyal biro Nairobi kuonde duto nikech ji otho kuonde mopogore opogore mondo gimok musoma ka waywago go jotendwa motho to kendo wakuyogo gi jowa kendo waketo mafua mano en ranyisi mar kwe to kata kamano nuneno kata kuonde moko mane timo gigo gi kwe polise ne pod odhi mogoyo jogo omiyo wawacho ni piny ok ni maber wan gi sirikal molokore sudhe wan gi sirikal guok molokore sudhe guok olokore sudhe ting'eno kayo nyaka wuongi okayo nyaka nyithind dalagi mano ema richo koro biro e wach vigil miwachone ne walando mondo ji obed gi kwe to kendo vigil no pod dhi mbele nyaka kawuono pod odhi mbele nyaka seche mwadhiyene nyaka kiny nyaka orucha nyaka wachak wayudi weche manyien mwadhigo mbele kaka juma mabende Azimio kitotenge mar chiwo alam makende ne jogo eko mano hinyore gi to kendo Sharon kata achiel kuond gik maricho ok en mana tho kende tho ne marach mogik nikech ka ng'ato osetho ok onyal duogo neno kata ka jofwambo kaka un itamo timo tijegi kendo igoyogi Mlimani Lokot kanyi neno ka igoyo jofwambo nuneno kata kokinde itamo tijegi mane kinde mabende Babu Owino notere e Mlimani Lokot yes nikech yes itamo riemb okinde mobiro chung' negi mobiro chulo bel itamo riembi nyaka jofwambo mabiro timo tijegi to kendo neno ka polis notemo kata kelo style machielo magirwako nyaka lewni kendo gitigo gik moko ne gin jofwambo mondo giwuond jowa mondo giliw jowa kuonde mantie
mondo gihinygi. Ero kama na nyaka luore kod milome mabende migomo chung' weche mag arita kwe bende gocho ni gitimo nonro mag obila madibed ni norwako lewni mago mag civilian mok lep tich pod oneno gin obila kata owe mano ko renting mabende okwach kich biro bedo katiyo godo. Okinyo Jabungu kaka japiny in kori los kaka japiny nikech antiere gi josiasa kaka japiny bedi kaka okila kama loka ayo na pachi ka luore kod ng'anyo mabedo osebedo ka neno odiochieng' manyoro nano ko gai marazimio gi jotelo mamoko notimo limbe kata mane e ute thieth mopogore opogore bang' mano nochiwo twak gi jopiny iwinjo kata ka Odinga pod nitiere kod chung' motegno ni ng'anyo pod biro bedo kadhi nyime wa inyi na pachi ka luore gi masira mabendo oseneno nonro mabende timo nyaka gisane kar wach ng'anyo kae gima tek ma an go en mana luwo chike nikech chik wacho ni ng'anyo unyalo dhi ng'anyo onge gimotamo to koro e chik kidhi ng'anyo kata kiting'o kidi mano chik wacho ni you are armed and dangerous kiting'a tinga kidi joma ogitiyo maber e wach defining wach ng'anyo kae en wabunge nikech chik wacho ni unyalo dhi ng'anyo mano miu bakoro ng'anyo ni utime nade uchake sadi ubo wuotho gi kanye to ubo tieko sadi to udwa protection mar obila mago chik ma nyarwath kae mosebedo mbunge nyaka wakadh katiba ni pogitimo to kar ng'anyo kae jowa ime inyorega mang'eny nikech maise yo kwith marazimio ni samoro gechwala ndika e sama winjore nikech ong'ewa wan kaka joluo wan jong'anyo wan ema wasekedo ne Kenya ni chakre nyaka yud independence wan ema wainyore wach ng'anyo ni wabunge wa nyaka wakadh katiba manyien ni ema oketowa piny nikech katiba wacho ni udhi ng'anyo ang'omo tamo mbunge ma Kaluo bigi act of parliament moro ma guide wach ng'anyo utimo kamae ko yudi e ng'anyo kata gi kidi mano gimarach nitiere achiel kuom jod bura manyaka gisani osechwalo dwara kaka mana ni paro makamano bende bana to en od bura Beatrice en senator e od bura maduong' mamalo mano National Assembly mar ng'iyo kaka ng'anyo nego bed ni tayo rwakruok e ng'anyo achiegni do nyinge wiyo wili godo matina biro bedo kanyisi ni en mjumbe mane Sharon ng'eyo problem an go wach ng'anyo Kaluo okochako sani Kaluo osebedo gi ng'anyo chakre 2013 bang' Uhuru donjo e telo 2013 dine wabunge wabed joma tiyo maler joma konyo oganda wa dine giseketo chike gi chon makoro tho mineno mang'eny matimore Kaluo ni debed ni gionge kata gibedo mana mapiny nikech ok inyal dhi e ng'anyo ichiewo gokinyi iseloro yo onge mtokni madhi kamoro amora gokinyi imi kidi nyaka kata ng'amo kidhi e ng'anyo ikadha gi kidi e chik wacho ni you are armed and dangerous koro kidi ni kata ka police oneni iting'o kidi police biro timo ang'o en ben dhano kaka in ma jopiny kind thuolo ma bende pok gichako seyo obila gin bende gisere gin giwuon kaluwore kaka gichiwore e ng'anyo maket kod magi kosita mwacho na obila be nigi problems gi ok ni obila be ber tijni problem maduong' ma wan go en chike mar wach ng'anyo ni adwa penjo niya jang'anyo oting'o kidi kendo wasaneno jomoting'o kidi nyowaneno kata ka joma moko mabe luongore ni leaders odhi e pap kaming'anye koting'o bunde koro ng'amoting'o kidi gi ng'amoting'o bunde waneno mbunge koting'o bunde ka wuotho gi bunde kendo wuotho go kod koro gima penjo niya ng'ama nikech ne oluongo ng'anyo Azimio oluongo ng'anyo waneno ka leaders moko bende wuok ojoy nikech gin jong'anyo te koro nikech gin e pap te moro ting'o kidi moro ting'o bunde waneno ka police lao moting'o kidi to moting'o bunde dak waneno gimotimo nikech mago slate adwa ni mondo awachne senator en kinde kobire gini an awuoyo experience to kendo adwa na penj bende nyarwath ni obede bunge 15 years
to wacho ni onego wapuonj jowa kaka ing'anyo. En opuonjo joge kaka ing'anyo malomo nade. Ema wacho ni higni 15 asebedo gi experience. Ema miene no kanyoche. Mano experience mar ng'anyo kose experience mar mar telo. Tema se wacho ni mokwongo statement mara ni gima duong' kabisa ni article 37 no pok watiyo godo kaka jo Kenya to moloyo sana oganda wa. Ing'ini ng'anyo ni king'i kata samo wuene joma nigi pek mar ng'anyo kata joma tho sani gino nagi. To en penjo mabero ni bunda penjo nagi ni en marang'o igni gi te. Wane manyaka wachwe remo eka demokrasi bedi. Wane manyaka wadhi e ng'anyo mohewa ja Kenya mora mora. To wan bebe manyaka negwa. En ang'o miyo to ng'anyo to wacho ni nyaka wadhi mamul. Gima nyaka ma pod chanda sani ng'anyo mamul ni pok obedo. Nyaka bedi higni 15 go. Munda wachi ni pok obedo nikech kata manyoro ni Kenya ng'anyo nicho chak ni mayom. Gima gichako go ma pod chanda kaka seneta ma Kisumu. Iyudo kaka hotel maduong' mondiko nyithindwa machalo kaka Sarova mar Imperial cha. Ni jang'anyo dhi gi kidi. En gima miyo ni naweyo wach mar politics weche mag ng'anyo go. Nikech onge kaka wakonyore. Wan kore ema waketho gigewa motimo ang'owa. Ndara mo wakwayo no ema wamoke mach. Kendo wachako kwayo sirikal no timo ang'owa. Obi olosi. Mano ok en ng'anyo. Nitiere gik mabeyo mwanyalo wuoye molo kaka wan e bunge kucha. To kata mnakinjo kaka jopiny loso usiwacho ga bende ni jo maundu jonjore bende jariwore wachi ni ng'anyo no kosewuok kaka Kisumu kaya koredo ka jonjore ni malo mohewa ng'owa jang'anyo. Janjore ne miyudo ka en sani en nyaka gi bunde. Janjore no en men nyaka gi bunde mowuothe iye kanyo. To mane momiyo icha gweno ticha ogwang. Nikech ka polis sani dwani mondo okony mwandu. Janjore cha botinga ng'owa kaka manyege timo Nairobi ka ebo tingo bonde owuotho odwa kwalo kamoro e kido mar ng'anyo. Polis koro bed gi chien koso polis nyaka tund kanyo. Mane penjo mantiere godo dibed ni kata mna kaka oganda jonjore ma bende samoro donjo he joma ng'anyo miweni obila bende tiyo gi oteko ni kuom ranyisi okra mna gwenge mag Nyanza kende ma bende waseneno kethruok mag mwandu. No aneno kata mna paya ma Mlolongo no kethore. Supermarket ji odhi mokwelo. Expressway odhi mokethi. Magi duto te samoro kata mna katimore he momiyo ni dibed ni obila tiyo kata mna gi oteko mathoth. Awinjo na pach Beatrice. An ba dwariora ne sama ji ng'anyo jowa to nochako ng'anyo maber ndi kendo ineno ka ne gichako gi peace. Wan achiel kuom joma nochako ng'anyo sama nochake cha kendo nineno ka baba wuotho to wawuotho gi ji mos. Adwa na wachi ni obila ema samoro medo kelo koko e ng'anyo mana ka nineno kata kuonde mani ji leme mane gin kendgi kubila onge kata kaka Kisii onge gima notimore. To e ng'anyo nitie role ma polis onego tim. Polis onego obedi ka ng'iyo mwandu mag jopiny to kendo ging'iyo jong'anyo safety gi ka gi protect gi. Tineno gima chako kelo koko en makelo kata chako bayo kidigo katia gas osebol osego ng'ato bunde. Nitie gimiluongo ni instinct. Dhano nitie gima ka gimoro osetimore kata kama wabede ni ng'ato biro kaka ringo nyaka wabuogi kendo nyaka ng'ato mandre karitore. Koro adwa na wachi ni jothurwa kata kong'eyo jatendwa baba Raila Amolo Odinga kanyoche luongo ng'anyo nyocho winjo kowacho kendo nuoyo di mang'eny ni ng'anyo en ng'anyo mar kwe onge gimiketho ji owuoth mos ji otim ng'anyo kanyiso tabu magin go nikech cost of living ni malo to adwa na wach ni niya sama koro wawacho jopiny modhi ogoyo kata mana hotel mano rach to dong nwaneno nyaka polise moringo modhi nyaka ute ji Kisumu kama ne ng'anyo onge to gidhi magilawo ji magidhi nyaka ute ji kuma ng'anyo onge magigoyo mago to be ne jong'anyo magi duto te mabende agin nyaka gisani donde mopogore opogore jokedne ratiro mag oganda bende timo nonro mana ni nitiere penjo mabende okil Jabungu no penjo ukaindi ahinya nyaka luwore kod chike manego bed ni kata mna jood bura chwalo jood bura mabende nawacho ayudo nyinge Jofrey Ruku nitiere paro mamoko mabende nobiro godo mana ni poko chwale nyime od bura mabende okadhi kaka nego bed ni igayo ng'anyo makamage nikech aparo ni kanye kuma na koth to chako gowa godo kwacho ni ng'anyo moseneno e kind thuolo mosekalo osebedo gi rochruok mopogore opogore. Waonge ng'anyo higni 15 go
ng'anyo mondike katiba waonge go e Kenya. To adwa na wachi ni duoko. Atiek matin tu. Ng'anyo mandike katiba 37 no king'iye en waonge kode e Kenya. King'iyo ng'anyo mancho tim South Africa gi Malemo. Kidogi pimo gi ng'anyo ma wan go e Kenya igni go te. Wan waonge gima ng'anyo. Tiende ni chik mar 37 cha en wakawe mwanywande mwawite. Mikich ok wati kode. Ng'anyo ma wantiere godo en ng'anyo ma ketho mwandowa. Karere ber mar bedo gi katiba, Jabungu. Bedo gi katiba en ni ong'isowa kaka onego wadagi. To ka koro ikethe ema kelo pek ma koro neno ka koro sirikal tije momiye en law and order. Mano chik momi sirikal. Ka koro ikadho ondamoni, sirikal koro kawoni atua makar kende. Omiyo sirikal onge odiochieng' moro ma sirikal igni go te. Igni masebede go te. Onge sirikal moseyueyo. Ok ni mae menche karo nege ji. Higa mana bire 2008 mane lweny mokwongo cha. Dhano manwa sombo kowuok onagi ni anana achiel kuom komiti. Mono tulo mar higa mar 2007. Iya. Dhano manwa tero Kisumu. Nyanza mangima. Pod awinji wiye nyaka sani. Koro mano wadwa wacho ni nego ji koro no miyo mol. ok no mol. Wacho ni en rocho mar katiba ma dhano koro ok dwa kawo mondo tigi katiba maluwo kaka ng'anyo timone ng'o. Koro wase dhano hang'eni okili biro bedo kikonyowa ka katiba nitie to katiba ok lu nyaka gi jotelo. Ose jotelo koso ose dhano nikech mana jotelo kinde mosekalo wacho ni sirikal bende chal ka gima tayo ji ka gima pod wantiere loch wagunda. Ing'eyo joma ng'eny be kar wach ng'anyo ni nitie joma ng'eny mosedhi od bura matamo jo Azimio kik dhi e ng'anyo. To courts te otamore ni ok onyal kwedo jogi kik gidhi e ng'anyo nikech magi ne gima nie katiba. Ng'anyo ken mana mar kata siasa kende. Waseneno kata ka dakteche dhi e ng'anyo. Nang min mar dakteche to ok nenre marach ka mar josiasa. Giluwo chik ma onge nikech ng'anyo gi mang'eyo gi ng'anyo gokinyi i-notify imiyo notice obila ni ubo udwa ng'anyo tijo obila kanyo en rito jo ng'anyo ok ni kwedo gi jo ng'anyo. To koro kan oganda luo wan ncha nane ng'anyo moro yuda Makweni. Jogo police nok chand jogo. Nen ng'anyo mar siasa koso. Nen mar siasa mar Azimio ni ma Azimio luongo ni. Police olwa jogo gidhi e yo to gitieko maler. Mane midwaro? Wan koro ganda luo ng'anyo ichogo kinyi tair gine kacha. Machoseliel. Police poko chopo onge ng'at mora mora. Ka police ochopo kanyo, police bro loso kodi ise wang'o yo. Ng'ato ka ng'ato nigi kidi. Mathoth ne kata mno ganda wa kama kaluo koro giwacho ni mag signal mag ng'anyo en moko taya. Problem ma wan go kaluo en leaders ma wan go sani. Nikech jogi ging'eyo chike go maber. Ging'eyo chike mag ng'anyo maber. Koro seyo mar jatelo donjo kanya gi japiny ma samoro wang'o tile sendara. Ginyalo wuoyo gi jopiny ni kiny wadhi e ng'anyo. Ane madhi telonu. To ng'anyo ni nikech onge chik sani. To joluo ma pod dhi nyore e wach ng'anyo ni nikech wakia ni ng'anyo en ang'o. Ng'anyo watimo ang'o. Nyaka gisen kata mana kwa winjo jatende kweth mar Azimio Raila Odinga dochi manyoro noloso chal ka gima ng'anyo ni pod biro bedo ka dhi nyime kata kamano jatend piny bende noneno kon ndiko ne andika mano kokalo mbui mare mar Twitter ka bende wacho no ikore mano mar loso kod jatend kweth mar Azimio mar mondo mi ginene piny Kenya koro chopo kanyo. Okinyi ma kawuono kata mana kineno gazede nitiere headliners jogo eko ma bende geng'o mar mondo mi twak makama kik bede. Nyaka sani wasewinjo seyo mopogore opogore jotelo ahinya jotelo mawuok e kweth mar Azimio wacho ni rais mana jatend piny nitiere kod simb ong'we yamo mano mar Raila Odinga na mani kik luonga mar mondo mi gilosi kar mi ondikne andika kokalo mbui mar Twitter. Wacho makamano na winjo kata mage headliners mage headliners mamor ka jakom Raila Amolo Odinga winjo sandruok to moke kode en chwe modho rembe ema wuoyo kamago kichen ng'ama samoro king'iyo to ok nyal yier kata gujo. Nyako wacho wa jakom to kuro dhi mbele. Kich kara sani kata jowa minego e ng'anyo ma kuro dhi marach me wang'o ndara itimo ang'o ginigi. Ok ginyal wuoye mondo wapuonj jowago. Wadwa ni mondo wuoye
kosiro Raila ne mondo tine nikech penjo mantiere onge headline marije joma wuoyo king'iyo gi nogandawa headliners gontiere kwith mar Kenya kwanza oken kaka sani winjo ka gichako wacho gin mamorogi ok de giher mondo kata Raila odhi kanyo nang'weni manotimore kich omoro kor kich koro dhi bedo telo kich koro yomne asebedo telo ame wacho ni yomne ka koro Raila matiyo ne to en koro olwalwa Raila to headliners man kocha tere gima ma Kenya kwanza ma wacho ni onge rais en adi achiel kendo ana mor gi gima nyokao kata mbele kacha an chieng' moro asewuok gi jakom Raila mondo dhi kowuok Dubai na rado Dubai ka jakoduogo ka ma wacho weche ma ok anyal wacho ka iwinjo nikech onge tiende mondo igini gi te oseketo piny kama idware e demokrasi mitimo ang'o koro ok onyal ting'e ne jo Kenya te higa ka higa oganda na matimo ang'o ema ting'o pek mar gini an nawacho ni kata demokrasi mosekelo ni nyaka oneni watieke maber dong matin nikech sani kane en leader mar opposition moloso ni office makoro ji wuoyo ok ji yanyre ji ok wang' ndara ji ok ba bunde polisi ok goji kata ngima mapek ni dikoro asetindo kamoro to kendo pod en dwaro mara ni mane monego otim nikech ji ole kach sama ji dhi ng'anyo no jo siasa ge neno mang'owa neno maber president mar Kenya ni ok okia Raila Amolo Odinga mae japuonj mare ne wan kode an wacha kan ka kuro an nyaka jachamane wan kanyo wate ok ni no kia president ni ong'eyo to president ni motimo ang'owa ong'eyo ndalo moro ne gocho ni wang'ere ging'eri makata king'iyo an ka ng'iye kaka Outa ting'iyo kata ni sirkal molos sani niendi ng'eny dund mar jo ODM matimo ang'owa joma ne monowuok kuche mantiere gini omiyo onge gimo miluongo nang'owa headliners gin joma koro moko ofuku mar Raila Amolo Odinga manye paro ni ka koro gorwok ng'eny to dhi yudo nus mukati iwinjo kama lweny nitiere awinji nigidhi yudo ang'owa nus mukati to wach nus mukati ni kata mnakinyo kweth mar Azimio gocho ni gin ok gidwa ok ober kich telo ma wan go sani kit ngima man kanyo wacho ni kisa jaloch kiloyo to iko ing'e diwa abich to ng'ane weyo timo tijano endi koro giseng'iyo gi wach mar nus mukati ni kata mano iwinjo ka jogo moko kuom Raila ni wagore agwaji yotho mondo ka koro sirkal biro neno ni to koro idhi pogno nus mukati emomi neno kaka nyoro giketo story mang'eny sijui kia president ma Tanzania mopoko biro kata Kenya mane na dere poko biro ni jotishe manyoro director mar status biwi kaka joasami jo chako gino giwacho ni president obiro en hotel moro president maduong' mar Tanzania nyalo biro chamo kuon dalariyo to gimokele to Outa penji dipo ni Raila nok wacho wach makamano e ute mag fwamba hinya mag pinje maoko dina jatend piny ondiko ote mano ndiko doche manyoro nikech wang'ino doche manyoro nogono bede jatend piny nitiere piny emo miarwa na wach ni ande jatelo maduong' mar rais mar Kenya kanyo wuok nyoko odwar mondo obed secret tineni inok ing'eyo simu manyogoyo to wacho ni kata ka wuoyo gi Sharon e simu kama tang'is jo Kenya ni an asetimo ang'o aseikora omiyo nyokete nyo en language nyen dhok maber okete ni owadwa ana wuok matin gima ne wawuoye simu cha awuok matin ka duogo to koro thuolo ni kinyalo timo ang'o Sharon adwa wacho ni Jabungu bende ne kik weyi ok Sharon adwa wacho ni oganda wa mondo ne ni Outa gene uwe about headliners ni Azimio to nyaka en sani uwe ko wacho ni handshake no torach kiote marana onge ng'ama to handshake adwa na wachi ni en on record king'iyo kata gaset makawuono ka baba wacho ni president ong'e address ne kendo president ong'e namba ne koro mano baba mowuoyo kikikete jomoko tadwa na wachi ni headliners miwacho go kanyo chuneno rally moro lemo manyoche jouka odhi e Kericho ni neno kaka ji wuoyo ma wuoyo ok bi timore nade okawuoni mane headline ok gido nus mukati ginido mana TWAK wan kama wacho wach nus mukati pok wawinjo wan sama wawuoye ni ne babo luongo jo Azimio luongo ng'anyo and ng'anyo no luongi nikech 1 2 3 ngima mapek
gi gik mamoko kaka iloso wach IBC sani ne ok ber to ngima to pek ne jo Kenya. To adwa na parnu ne Outa ji mondo luorre. Ok inyal wacho ni ng'ato wacho ni oro message ni kiano wadwa kiotimore nadi, winjo ka babo wacho ni ong'e address ne kendo ong'e ang'owa ong'eyo. To adwa na parnu ni nitie nyaka wach budho manyocha oketie mbele kama nyocha okalo cha ni bipartisan. Kineno sama idwa tim negotiation nitiere kata ng'ama ineno ka language ma ng'ano tiyogo nyiso ni en gi gombo mondo ji owinjre. To mana kaka ineno ma luongo oro message ne baba kata e Twitter, mano pod nyisi mna ni goodwill mar wuoyo otimore onge. To koro adwa wacho ni hardliners gi, waweuru hardliners gi, wan gi leaders wa, wang'euru gik ma leaders wa wacho. Taduogo kende mbaka moro mogo ka mbele kacha kiwacho wa chik, wakili wacho wa chik. Adwa na wach ni chik en gima iloso kade mbele. Outa osebedo jabura. Chik en gima kolosi to nitie kanyalo chak pod i-reviewe, ilose. Ka nitie gik monengo losi, onge gima tamo chik timo ang'owa losi. Tadwa chako duoge wach ng'anyo mowacho ni uneno ka Azimio luongo ng'anyo, to kendo Azimio osebedo ka specific. Ng'anyo biro bedo chakre sama kama nyaka sama kama. Giwache ute mag fuambo gichwala ndika di. Matiende ne ya omiyo bila plan mondo tigo kata mana kata vigil mane wawacho ni no wacho ni biro time from 6 to 6. Gima adwa wacho Sharon ne oganda wa to nekech kendo ne Outa be gi joma nie sirikal. Sama luongo ng'anyo to sirikal wacho ni jo Kenya mondo dhi adhiya mbele gi tij gi ji odhi e tich ji kik dhi ng'anyo. To bila ne mosekawo moloro nderni te, modino nderni te. Koro ng'ama ng'anyo. Dong samoro nikech ok yud andika nikech kana adwa chako wacho ni ya Sharon kapok idino na ni ya sami wacho ni go jok moting'o kidi. Daktari mancho go kadhi e tich Migori chenche ting'o kidi mane. To gi joma moko mwaseneno. Wawe umore ne wawacho ni joluo ni nego nekech giting'o kidi, kech gitimo ang'o. Wang'e jogo negi nyaka kijana matin ja higa 13. Waneno kochwad tiende obila. Waneno ka polis moro liwore ka liwo ji. Mo nyathi moro nindo ka kosenegi, koro rito kendo liwo moko. Koro mago to ne jomage ma okadwa ng'adi ni mondo in wacho koda dhok mwawinjore. Yes. Wang'i kuma koth ogowa. Yes. An mano kende ma wachuni. Koth ochako ogowa kanye nikech ineno pek ma wan god e ng'ach. Wan wambe wan jo Kenya. Okamano. Ang'o miyo wane manyaka watho? Adwa ni mondo ipenjri penjono kiwuok ka odiochieng'. Wane ma ka ng'anyo rumo. Nwaneno ka ji otho mang'eny nyaka wakambni nyaka Kisii. To joluo manotho kaka Kisumo. Iwinjo ka wakili wacho maber ni nyocha en mwakweni. Kane en makweni oneno ka ji ng'anyo to bila ritogi. To kibiro kaka watimo kichopo ok owinj gima wachone. Adwa ni mondo wapuonjre mana kaka wakili wacho gima timore makweni. Kwanyalo timo mano Kisumo kamae. Waonge tho mwanyalo timo ang'owa. Mwanyalo nyaka wagni kama koth ogowa. To nyaka wapenjre ni ere gimomiyo wan oganda monagi ni manyaka walok demokrasi, wane manyaka watho, wane manyaka wawuoge ndara, wane nyawacho ni kada Kalonzo manyo biro ni. Kuwene Kalonzo mondo Raila boywe kik dhi yana. Dakumiye Kalonzo. Ma ora ma uketo. Umiye sakasa. Ng'amana omiyo Raila okomany kende. Sakasa. Ema wacho kaje na Simio. Sani endi awinjo ni Kalonzo dwaro bedo president. Ng'ato ka ng'ato nigi right mar dwaro telo. Outa kata in dwaro senator miyudo. Iwe mna kendi kata nie mno. Ema wacho. Dakwa we en Simio. Sani kure odwaro ni mondo beda no president. Dako kawe odichieng' moro mondo otel ne ang'o. Otel ne ng'anyo. Nikech kaka sani. O kaka koro sani. Awinjo no dwaro bedo president kendo wacho nuo Simio. Niko ok wendose sani to ok oduoge ng'anyo. Koro nyiso ni ng'anyo dhi dong' ne jaluo kende. Gima rach man go e kind siasa kaluo ni geno wate waketoga kamoro kochopo kar siasa kae. Ma kaluo ko kine ODM to jogi ok nyal kata winji. No timo siasa moro marach. 2022 mokaloni.
makoro jasiasa maduong' wacho ni wane Azimio but kidonjo kaluo lewni mag Azimio iwo ya wasi ka en ODM to gini obagowa wachungi ODM to kwa yudo to chunwa okni koro kata ginene nikech kata campaign ng'ato kaka gumbo ne support Raila but kodhi e campaign mar Azimio igoe to ma wadu ma jaluo wadu manyalo mi kata alternative leadership koro ineno mano gimosebedo ka koro kokwa yudo wan gi mirima mang'eny ni koro ODM wane opposition onge gima wadhi yudo e serikal kae joka dhi gine koro jotelo mag kaluogi ema gitiyo gi joluo marach gitiyo gi jopiny marach koro gin gitemo kata wach gine nusu mkati no nitie nikech okinyal bedo ni itimo investments mang'eny kamae to ineno ni Outa nyicha uyudo gimoro an koro aonge Outa ni e serikal an aonge na yanyoga Outa koro nyaka watim gimoro wa insight jowa dhi e ng'anyo nikech ng'anyo timore kata Mombasa ng'anyo ng'eny onge jaluo moro mani nigi interest ma jowa e piny kae jogi bedo elected mana gine mar Raila interest gi ema gineno but wach ma konyo kata japiny kae onge pare ni kata sani kaluo onge kata gi any fisheries depot devolution osebedo go higni 10 onge gimoro amora ma devolution nyalo wacho Siaya county onge gimoro amora ma Siaya county oseloso ma ginene ne county kaka Kakamega okinyal compare sani Kakamega gi Siaya to magi counties mane yudo ga pesa ma Siaya ni ne dhiga kanye governor ne konyo jo piny nade gi pesa ma devolution mane oyudo ni wabunge wan go mang'eny ki gocho ne bunge makaluo okonyal kata mako simbi omi mana bodyguard kata driver ne maloso kodi an gi clans moko mane wabunge kata gine kae e got kae central kae joga very free gikonyo jopiny CDF ko biro en kamae be kineno sani ko gine nini koro one man one shilling ni pesa mag CDF gitin idon mondo gimede nitie mbunge mane majaluo mose gine gi gik makamago onge koro ka loko siasa wa mani koro ni kokwa yudo telo ten mana dhao ka loko pachwa nikech sani president en Ruto nyaka 2027 kikwa wondre ni wach sava ni ibo yao sava ngamo bro lando Raila president gi sava bro lando Raila president donge chik wacho ni ngama lando president en kamae koki yegi duoko mara IBC ichome Supreme Court donge ne wadhi nyaka Supreme Court wacho gino TWAK makamagilo koren ke chara manang'anyo mazimio sani timo gitim ni gidwaro kata mnasaba gidwaro kwa luore kod pek mar ngima mabende japiny ka senator nikae mokwongo senator nikae mokwongo ne gichako gi wach sava ne gichako goto awacha manang'anyo masani ilose wach nyaka samoan kan sava nyaka samoan kan pek mar gima gidwaro kanyalo watemia Jabungu tieki sorry koro onge gima nyalo ginene president en Ruto process no jine oseyere kae IBC manolando rengo kaka governor emanolando Ruto kaka president wanga kaka governor mar Homa Bay emolando Gachagua kaka jalop ker chike nitie kae e Kenya kae wan gi chike maber moloyo kata katiba machoncha ing'eyo ko yombi onge kaminyalo yude gine onge kaminyalo yudo resruok to Supreme Court ni be ose overturn yiero mar president 2017 jopiny no ero Uhuru kaka president Azimio no dhi Supreme Court no mane gidhie nyocha ni Supreme Court no koro ka Supreme Court wacho ni yiero wacho maber ni koro udoge yiero mano to bernu but ko wacho ni ng'ani noyombo maber to mano udhi e ng'anyo Sharon nyaka sani
amor ni kata demokrasia thuolo ma wakili wuoyo go kama koro wacho go gigo. Baba Raila Molo ne motimo ang'o emokelo. Outa Nyarwath nyocha nie Senate kata the first Senate. Devolution momiyo Outa nyo bedo senator. Baba Raila Molo emokelo. Ok awinj kamago to gipuoyo. Gin wacho Ruto president onge ng'ama nyalo gole. Wan wawacho ni ya kaka jo Azimio. Azimio koro chalo wan e duond jopiny. Sama wan kaka wachako Outa yiena ni piny to tek kendo kech to nitie kendo gima wawinjore ni ka piny tek to tek ne ji te. Ka kech nitie kech ne ji nite. Outa wewa uru mondo Azimio wa fight ne jopiny. Tadu wachako wacho gimoro ma wakili owacho awenu thuolo. En ni siasa wa rach. Ni ka ODM korwa kocha to ni en mana ODM. Adwa paro ne owete nagi. Ni nyake Outa kuma gintie no. Kidhi Rift Valley onge ng'ama nyocho yiene mondo bed gi party machielo. Kendo nyocho neno ka Ruto ochoko parties te moketo obede Outa diwa achiel. Kuonde go nitie Outa nyaka jok manochung' manoyombo be manoko ginene kech kako wacho no e kaka nyake tim. Adwa mna nyisou kendo awuoyo kodu kaka wetewa ni eruru gigu mondo walos gigewa ka wadhigo mbele. Adwa chako wacho mano bende ni gima chielo. Aparo kaka okil bende na wacho ni bende chama en gimoro achiel. To tione japiny bende kitiyo gi chama. Gima dwa wacho wabeduru ni ka wane chama Outa. Kasa miloyo kaka ne loyo senator cha. To mano chama no ber. Dak ni we sacha samiloyo ni party no ne rach. To sama koro ng'ato dhi ng'eny jok migine ni sama koro ng'ato kodhi to mano rach. Outa kata an man kan na chung. Ne okayudo. Ojite ko chung ji auchiel kata ji abich ok unyal dhi bedo butiko no te be ok unyal yude. Problem to mana sane pod sana. Aya mana kitiyo mana gidwona Outa kama kwa dhi ywe mati. Nitie opposition katiba ma wan go ochiwo room mar opposition to gi joma tiyo. Wane opposition kaka Azimio emomiyo nyaka wati tichwa and tich mar opposition en nyaka wachek gik ma serikal timo. Awinjo ko wacho saba. Ka saba wanie gi wach ere rach ka Azimio wacho. To ka nitie ber kanyo dak yawe mondo wane gima nie iye. To ka cost of living ni malo ma ng'ata ong'eyo. Nyuneno finance bill kokel e bunge. To finance bill itimo ne public participation. Uneno nyako soro whip mar Outa kawacho ni ne nyaka ginyiew ji mondo gino kal. Ka serikal ong'eyo ni gimoro inyo jopiny inyiewo ji mondo gikal nang'o. Ok iwewa mondo gino dhi mana gima nawacho ni kata konyewo jod bura kata kaluo mana gima nawacho ka Outa ochung' kata gi Outa Senate ochung' gi ODM waket jogi gite e ratil. Manifesto mar Outa en man. Japiny ok ng'i chama sane, japiny ng'iyo dongruok, no? Koro jotelo machuno wani kae ok wadwa madoa. Kaluo kae en ODM. Jomoko gi ok wadwa kae. Outa gi no campaign jogi no Kanyiero kod mor dhi nyime. Nadwa bedo lawyer. Kakoro piene mininde okinyaban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise cham. Oinga yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town. To ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich. Saa 1:45 otieno. Kit oganda chano timbegi.
Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng', nyaka sa 10, mana Ramogi TV. Nyakwar mga jong machiegni kendo kang marariana no kathulo ringo matek miwuoro dakika 2 tok saa 2 mar okinyi. Pod wantiere ka gi TWAK e chenro mar piny ka bende okinyi makawuono thor wach ma bende wantiere godo wang'yo chal mar piny Kenya. Ahinya nyaka luore kod okenge mopogore chutho to weche mag siasa. Nikech okinyi makawuono antiere gi josiasa, antiere ka gi Fred Outa manen senator e county ma Kisumu, antiere ka gi Beatrice Ayomo ma bende luongo mana ni Beatrice Ogola kaka wajang'io luonge, bende senator mowale pacho ka indika kod Okinyo Jabungu ma bende en okila kamaloka. Pod oporo wach ahinya nyaka luore kod chal mar piny Kenya. Ote magi aneno abro bedo kasomogi. En mana ni kamano wawecha mwachak godo Outa. Gima adwani mondo apar ne senator en ni e siasa makoro wadhi go mbele, makoro waneno pek e higni gi te, wan kaka oganda. Jakom osetimo mare, adwani mondo owacho ni dak wawachi. Osewuotho e demokrasi. To gima koro litna en ni demokrasi mokeleno koro chalo gima kethore e weche mag ng'anyo makoro dhi mbele, makoro miyo ketho ratiro mar ng'ama chielo. Nikech sami ing'anyo tiketho mwandona kata ji tho, mano koro chalo ng'ama rocho wach mar katiba mane timang'o manikelo. To jopiny mang'anyo mawacho jopiny ng'anyo nikech wanyisogi. Jopiny ng'ino ng'any kapok watimang'o, kapok wanyisogi. Omiyo kamosekele Kenya ni emomiyo adwani mondo go ndam odog chien mondo ne ni to wuoth mosewuotho motundo kane dong nitie kama onego owe Kenya ka koro timang'o ka koro dhi mbele. Dibeni
Migape mar Azimio Redo Dinga timo mana tije kaka jatend kweth maketo piny owacho tisre nikech kama bende nitiere bugni ema bende gitemo mar mondo mi olor bugni kata mana odin bugni makamago. Nitiere kaka onego time kolore gi chik maonge gik miketho kata tho manyalo timo ang'o kata remo mawuokie. Moloyo kaka wan oganda mar onagi. Wasetho mana Outa wacho ni koro romo. Nyaka wang'i rieko moro ma wanyalo bedo kaka jo Kenya mamoko. E demokrasi manotimo ang'o manokelo no mok roch ratiro kata ketho mwandu wa wawegi. Gima adwa ni mondo awachi ma awinjo kadhi mbele kendo ji gona simu. Ok ne kaka joma sano yier. Makoro kar wacho kata gik ma weche mag mogo machando ji kata kaka idhi time. An ng'eni kapok abiro ka an japur mane konyo jo michele. Notho machiere. And I want to go back again. Mondo wawuoye weche makelo konyruok. Sani koro nyoka siasa mantiere. Iwacho ni jogi magi joma nyiche ne oringowa. Kuri winjo ka incitement moro dhi kacha madwa ni mondo awach ne kang'iyo jo siasa masani. Kendo wachiko ito wawinjogi. Ni ka giyudo ng'at mopogore gi pachgi nye gikawo ondamono mondo gitim incitement nyido kata kawo chief mar sirkal ma Siacha owang'. Mago gin timbe moko nyalo dok sani. Nikech sirkal nitiere. Koro miyo kar keto incitement ni kok ng'ani wach paro mok mari ni to onego timne kama. Mano ok nyal nyalore. Mano ok demokrasi miwacho ni Raila Amolo Odinga notimo ang'o nokelo. Demokrasi no oyiene ng'ato kata king'iyo article I think 36. Mondo iriwri ng'ata. To miyo jaluo koro nyaka watem paro pachwa e weche mag siasa mar ang'o mar Kenya. Chakre independence. Saro nwasegore ne gimiluongo demokrasi. Pok aneno ng'at moro amora. To sama koro ikelo uhuru makoro ji dhi mbele no. Wan yudo ka koro wan kaluo wadong' ma kata development madhi mbele timo ang'o. Koro nikech sirkal neni kaka ang'o kaka jasigu. Nyaka walok parono mondo waneni ka ok wanyal loyogi to watimo ang'o wariwre kodgi. Mane ma kisungu wacho mane ma Outa gine timo ka. Ok giwach ni koro gidwoko paro mar jatendwa Raila Amolo Odinga ng'o chien. Wan wawacho ni an kaka Outa wacho ni osetimo motimo ang'o monyalo owene Kalonzo biro time maandamano. Sharon, adwa na wachi kama Outa wacho. Gimbe jogi yotho. Kama Outa wacho no, Outa ing'ene nyomo bunge kotelo na. Kendo wacho maber ni gin ne gidhi omo development. Ne gidhi manyo development. Outa nyithindwa motho mokalo 50 e development manyo dhi omo nikech mane gima waneno kwa kwong wayomo. Kupogore gi michele disa achiel manyochu pogo cha. Adwa na wachi ni ya. Nudhi omo development. Wan kako ganda jotelo masani mantie. Koriwore gi unu duto. Wan gima waneno kako rukelo nwa maduong'. Un joma no wacho ni owalore odhi kocha en tho mobio nego nyithindwa Kisumo, obio nego Migori, obio nego Homabay kendo wuodo du. Kendo Outa wacho ni ya. Outa wacho tho kwane mwakelo nekech wan ne wang'anyo ne ngima mapek moketi makadine sirikandu no rito jong'anyo wa maber dine nyithindwa kotho. Outa winjo kiwacho ni ya ni jakom odog chien. Jakom dine dog chien. Di demokrasia di koro waonge go. Di devolution di koro waonge go. Di telo gik mosebedo gi di koro waonge go. To wadwa nyisi ni jakom mana kaka ing'eye ng'ama chiegni go en ng'ama ohero kwe. Emo mi winjo ko wacho ni ya. Wadwa ng'anyo. Wadhi e court. Awinjo ka wakili owacho ni wadhi e Supreme Court. Ng'ama ok ohero kwe ok dodhi e court. To gimoro be giwacho ni ya. Ni joluo osetho mang'eny. Outa dine wagombo neno ka jowa mothogi dino uchung' kodgi. Aneno ka ne udhi ka chief. Mamano be atimo mos. To ka chief dala mowang' gi jok motho moingo 30 gi jok matuo. Mane ma peka ahinya Outa. Chief pon ngima chamo kuon nyaka bede ode. Joma nyu nego go to koro tho ok nyal chiel kendo. Tigen nyaka sani bende wang'ini migo mochung' ne weche mag arita kwe bende pok giyango no ni ji adi ma bende notho e ng'anyo ma bende giwacho mano obila achiel kende jomotho kaka jopiny
ng'e jomotho pod dhi mbele nikech nitie jomoringo modhi mohinyore ma samoro ni kuonde mamoko pod wadhi to kendo wanyiso ogandawa ni migawo mochung'ne weche mag arita biro bedo kamiyo report ma kamano kendo wanyiso ogandawa kama wantie ni jotendwa mantie kochakore gi MCS kata wabunge kata ji te ni mondo gine ni jok man kuonde magirito mohinyore kata motho gikel lisgo mondo wang'e mondo yang gi adwa kendo jiwo kendo puoyo telo mar Azimio e yo achiel kanyo ng'anyo dhi mbele ineno komak nyithindwa mang'eny nyithindwa manomaki mang'eny Azimio setemo makata bells manyiketo gi jomok nyal ni itemo mater lwedo machulnegi kendo konyruok mopogore opogore. Yes. Koko mano Okinyo na winje pachi nitiere paro kama bende senator machon kelo Outa. Wapenja wakili penjo mabende ni penjo Outa. Kaluwore kod kaka itayo ng'anyo maket kod magi. Wacho ni Raila Odinga osebedo katayo ng'anyo gi kind thuolo malach. Nang' mini kiko wene ng'at machielo ta. To penjo na bende abiro ka penjo ni jatende kweth mapingo piny owacho tena. Nikech mane penjo maduong' Okinyo. Koro kar jiwo statement ma mheshimiwa wacho Raila osekonyo piny ni mang'eny 92 Raila manokelo multi-party democracy 97 otemo mokwongo nokoyudo 2002 ojiwo Kibaki 2007 otemo nodhi kaka nodhi 2013 be 2017 2022 okwayudo gimoro Raila respect ma Raila nigo kaluo pod nitie kata Outa ni man sanitie serikal be pok awinjo ni ka Outa odhi kaluo ni anyo Raila ni koro gigi nene pok winjo do wede ka wuoyo kinyi nyako dhiama ma Outa en elected leader mose bedo kanyo wan gi nyaka Eliud Owalo mani en waziri pok awinjo kamora mora ma ka gidhi kata kaluo gini gi anyo Raila gin be gidwa mana miyowa alternative leadership nikech sani gine mar serikal jo wangi mani opposition gitia tia mana tijgi giwe yanyo jogi wan joluo Outa janyando wakili koro pogo michale disari and development wate kata disari no olono no ningino kokel kada kwata lo kwala pesa to giyudo neno koro Michele dongruok is a right of every Kenyan dongruok en ratich jo Kenya kendo Kenya kamora mora nyaka dongi maromre onge kamoro mondik ni Raila nyaka thone piny ni onge be onge kitabu article be Raila sani odong gigni matin e piny ni koro ka thone to litnu to telo modwa yudo to rachnu uringo udoka machielo gima onengo waginene ma adwa insist kae wabed gi alternative leadership inano wakamba kata ukambani kocha ng'anyo kubed ga mager kamano nikech jo UDA ni kanyo jo Wiper ni kanyo wabunge mar chama ng'eny multi-party democracy koro ka bedo kamano to wanyalo konyore nikech koka yudo to UDA oyudo kata ka okanyal nindo kech to UDA ni e serikal UDA ni gimoro but koro ka UDA ni be okadware kae kaluo kae mabo okadware ariembo UDA biro go campaign kae awango kata ode ariembe kamora mora koko donje serikal obo konya onge kaka onyalo konya wan jo kanyanam wan jo kamora achiel jogi jo Mount Kenya gi ni neno bang ka Ruto sekao serikal joma ne support baba go tete odoje gidoke serikal nikech ging'eyo serikal maduong' ema nigi pesa kanyo minyalo yudo gimoro kik wawuondre gi wach ng'anyo ni tekinde ma bende wacho kata ni serikal mamalo parni bende wantiere gi serikande mag gwenge governors ma wabende nitiere gi ongalo manyime mar chwalo dongruok e kor gwenge mopogore opogore serikal mar gwenge yudo mana 341 billion nitiere bende on source revenue ma bende governors nyalo manyo kaka ginyalo yudo pesa e county kar governors ka ema na wacho ni wan gi shida mang'eny kata governors onge governor manyalo wacho ni 15 years mag wadhi around 15 years mag devolution gi onge gimoro amora minyalo gine ni governor ni otimo mae dhi Kirinyaga county kae
mama ni iluongo Waiguru ojengo county referral hospital maduong' manenore to mana county pesa madhi Kirinyaga county madhi Homa Bay county dongata mna Homa Bay bende sane Gladys Wanga Homa Bay county en county moro ma gine mar thieth dwarore mang'eny ineno koro kichiko ni stadium emegine mano konyo jopiny gano stadium otieki to hospital osetimne rehabilitation sane kata kothe manyo jopiny ochiwo opidho mokalo ne gima watim koro gima nyalo konyowa kata kaka counties kawakola nikech governors wan go pesa madhi county ong'eny ahinya kin county governor to ker manigi pesa dodong gi pesa Nairobi almost 4 trillion biro e county ni ionge ten mana dhano kaka an gi in be onyalo bedo gi gine kodi makoro ni idwa gine kaw to kinyal rwake ma ker katiba bende wacho nango dongruok bende kichwalo tichwale gwenge mopogoro jo Kenya te nigi right mar dongruok to kendo dongruok itimo gi budget to kendo budget otimne areas te to kendo adwa na nyisu mane momiyo apenjo kata MPs ma ODM manyo cross odhi manyo dongruok mane magidhi manyo to parliament imitime allocation mar budget to gin gi pesa gi mar CDF pokitiyo go tisewuok ne dhi manyo dongruok to gima waneno kokel en michele hata ni watim kama utaduok kanyo bang' mano kiseduoke mane mamondo ni kiseduoke Outa tadwaro mar mondo bikoro walore duoke kesi wakao ote kawuoye Kisumu kende iwacho ni moge mwapogo undu kata kwata onge kamoro ntiere ni koruso indam mosenego dala wakagi pi en igni mang'eny sani nen gi bilion 36 kindi kidhi riedo ka tich ne osechako dhi mbele mamani timo favor ne wan koso wacho ni mogo koro ya mondo ang'isi dongruok bilion 36 kan pesa matin odhi mbele kich odhi konyo jodala waka kichan weche mag pur mar michele weche mag niang pi koro biro mayom mano dongruok madhi mbele kidhi sani kata kura na wuyo ni Kisumu county kama setelo ineno ndara manye chando wacho osekete e higani nokosekete ilose mar mambo leucha odhi mbele en gi billions an kama nyopod na matin mapod weche chende mar mar CS ni iyudo kaka oseket sani osetimne tender mar 4 billion kamedhi lose institute mapuonjo jonam te mane ang'owa mane Kenya terem na but Kisumu kuma ana wuyi Kisumu magi pesni mwasatimo ang'owa mwaseneno ka manyora chien ni nyina kwa wuotho waketo digital madhi konyo nyithindo ang'o ginyalo yudo tich e kor gweng' kuonde goendi omiyo sirikal mana kata mana bede higni te budget itime bunge no watimo malosi to budget no nitiere ng'ama timo ang'o ng'ama telo ne kata ndalo mana wanesen mana mu bunge manda wachi ni gomi chuny dhano be nitiere in mu bunge in jatelo mar CDF to kisiki dhi e kor gweng' moro ma ji kidhi kuno to en ayany be moda wachi ni kiduogo e ofisi ka kata budget ni iloko itero ne ng'ama ng'owa nikech joka lundi kendo giyanyi kore wacho ni akara ko yanya to domani ng'atu motimo ang'owa momiyo sirikal mamalo budget kaka jo wacho ok wanyal bedo go dhiende kaka oganda ni budget itimo ne ji te budget no kosetim to nyaka chake ser ni anase kendo koro kiyero to kata koro wuotho duke saron mano koro wachni kata koro kichiem anya se keli ni dhako koro beda mano ok nyal timore nyaka kore ka ane kaka jabe ang'o midwaro ang'o matimore ka kaka ka ine sirikal ti wuotho go sirikal nitiere mane budget to nitiere maonge ang'owa maonge budget ulungo gi dongere ni political goodwill makoro onge budget maka dhi anyero gin ka gi onge budget to pesa gi golo kanye mano to mano por ing'eni auditor general onego ginene kech pesa duto onego bed audited remunda wachi ni senator wawe bedo wan kaka oganda ema wacho ni ema puonjere kama omiyo kelo ka kik wabedie wach mar auditor wan yone mwang'eyo kwan molo gimoro amora bwo piny ka to pinje ma oko go ndalo manyoche okalo cha manche covid nitiere cha nyocha ne senate ka
kendo nyicha ne health. Iyudo ka koro jowa odhi ong'anyo. Koro kata kony ma wawacho ni good wheelchair. Koro iyudo ka gin temo oko migi gi sirikal nikech ging'iyo weche mag ang'o an mage gi masini wacho aya dakika dhi ng'ado waka wacho pacho mogik ok wadhi kacha ni ok wakel konyruok iwinjo 36 billion iwinjo 4 billion iwinjo ndara miloso iwinjo kothe mag michele ma wakelo iwinjo fertilizer ma wakelo e Kisumu wadwaro ni sirikal okel mo abro bedo kamiyo thuolo mar dakika 2 ng'ato ka ng'ato mar mondo mi watiek chenro makama nikech kadhi kama to inyalo ng'adwa kapok watieko weche mabende samoro japiny wadwaro mar mondo mi waporni. Acha kodi Okinyo Jabungu wachni mogik kaluwore gi thoro wach mabende wantiere godo. Kaluo ni kamoro maber wawere gi wach ng'anyo onge gima ng'anyo dhi konyowa kanyo to wach manadiera ng'anyo onge gima dhi konyowa wan gi jotelno wan gi MCA MP women rep bunge gi governor jogi ema watigo matek wan gi jowa be ma oseriwore gi serikal ng'eyo serikal ni joluo ok dwa kata serikal ni koro kiyudo kata serikal ni okawo jowa matin kaka Outa gini waorgi e gine kono Outa nyalo donjo State House senator donjo State House tek kuome State House emiyude pesa koro ka Outa nyalo donjo State House wagine Outa ni nyando kae gine interchange mara heroni Outa ine me nyalo donjo State House die State House losane gi kera achiel ariyo kuom interchange mara heroni Outa osebedo senator ma Kisumu nyaka sani yo apama gine Kondele nyaka Mamboleo pokotiek odhi mbele sani Outa nigi direct entry mar State House Owalo nigi direct entry mar State House magi owetewa waorgi wabed kamoro achiel wager thurwa erokamano ahinya senator wachni mogik senator Outa wachna mogik en ni agoyo erokamano kuom thuolo mar chungo ng'anyo kendo en wach ma oro ne bendo sechunge diere mana manyoro rapare mana gitimo nyoro to wi juma ni en mana alam mana mochungo ne minjo ka wacho ni kuom chungo ng'anyo manye dhi kelo tho mang'eny no gandawa moloyo sana onagi gi gik manjwa no kadhi Kisumu ka tiende ni ng'anyo do nyadhi mbele jowadi nyo odwa tho moromo tang' matimore kapo nono dhi mbele juma mabiro kinda kwero gin kik gidhi e ndara to kapo nono ni ng'ato dhi e ndara wawe ya mondi kapo nono ni ng'ato dhi e ndara to lu gima katiba mar 37 wacho odhi komoko mach e ndara gima nyalo mana Okinyo doni setieko Maria wawe Outa mana gine nikech wach ng'anyo no pok waginene jowa kik dhi e ng'anyo nikech onge chik maluwo ng'anyo to be wakia ng'anyo wakia ni ng'anyo watimo ang'o wadhi e ng'anyo timo wawe wach ng'anyo akwayogi ni kapo nono ni ong'eyo no somo katiba saidi ni nyaka dhi e ng'anyo to dhi mayom moko turo mwandu mar ng'ato to en kwayo na maduong' ni sirikal ni nitie ma kik ng'ato wuonde ni idhi lok sirikal gi ng'anyo sirikal ni osekayo sirikal gi lake kendo betie omiyo sirikal pek na joka buno wacho sirikal pek mohew pi miting'e wich omiyo kapo nono ni jowo dok e ng'anyo emomiyo akwayo thuolo mondo wuoyo dhi mbele wadhi tho mang'eny gi gima nywa neno kotimore Kisumu cha nikech onge sirikal makoro dhi yie ni ng'anyo makoro dhi mbele ni chalo na gima koro dwa golo sirikal ya ng'owa e telo nikech koro omuko nderni oketho gik ma sirikal oloso ji tho sirikal ok dhi yie sirikal omi chik mar kimiluongo ni law and and order omiyo jaluo mawinjo nagi kata ja Kisumu mawinjo masebedo negi jatelo bed kama intie dhi many chiemo nyayo jo ka jongware gochona kata jo jwakali sani koro mogo pek nikech ji noloro ndara kata bando ma nandi koro timang'o onge alot ma kama chielo be koro timang'o joano kopitho jowa ok opitho Kisumu wang'iewo gimoro amora dong no chiko ne bang' dweche ariyo to mogo bedo sirikal ok pidh ng'ato iwinjo sirikal ma jaludwa gede saidi ni pidho ng'ato sani ka koro sani wang'a ebe wacho ni mogo manye beche ni chien cha koro en malo moloka manyang'owa kama entiere tiene ni kan nyok gidino ndara
kanye giwe ng'anyo mayom dikoro ngimano dhi mbele. To bende kik wawach ni wane makoro kech ne wane ma wan gi pek mar mogo moloja Kenya mora mora. Omiyo ng'anyo jo Kisumu mawinja kik wadhi e ng'anyo wanyalo tho mwarum. Kendo kik watug sirikal mosemi ligangla manouro timang'o. Oure manodhi momiyo rais masani ligangla manomiyo deep state gi system modhi fail. Beatrice wachni mogi. Adwana wachi ne Outa winjo kutieko ka wacho ni sirikal ok pidh ng'ato, ene mo wacho ni sirikal ne kuma gik ma ji chamo nitie. Ta adwana kwa Senator Outa be ni kodir sirikande mapek ka pi miting'o e wichno to kwergi ni giwe nego jowa kaka negi nego ne. Nikech sirikal Kenya en achiel, kuonde monege jigo te mago jo Kenya te. To kendo wadwanwa kwa oganda wa ne pod wane kuyo watim medo bede kuyo kendo wakugi jowa kendo wamigi support. Winjo ko Outa wacho bende kamoro ka ni 2027 di bedo nwa mapek. Wanyiso gi wacho ni ok dhi chalo. Ok dhi chalo nwa. Nyiso gi ni ng'ato ka ng'ato demokrasia mane Raila fight ni. Ng'ato ka ng'ato wuogo dhi chunga gi mare modwa dhi chungo no. Jokura nitie kendo jothurwa nitie. Atieko kawacho ni pod wakuyo gi jowa. Atieko kawacho ni sirikal onego chik ite. Chik iti ne jogi kate ot ka nyithindo go koko tichiko iti ne jogi mondi winj gima jogi wacho. Samoro mane kama tuomruok nitie nekech okwa chik itwa ne gima ji wacho. Jo Kenya to ni matek nekech piny tek. Finance bill muneno wacho cha manyonyeo ji mondo kal cha en kosekete ni to piny dhi medo chikore. Wanyiso jo Kenya ni gibed motegno. To katieko wachna tawacho ni ng'anyo ni e katiba. Kendo anyiso owetewa ma wawuoyogo ka ni ka katiba no ok gikethe juma ni. To pod koluong ng'anyo ka pod katiba no nitie to ng'anyo ni e chik ma jo ng'anyo nigi right gi mar ng'anyo. Tatieko bende kawacho ne jodalawa kendo awacho ne owetewa man kane ni Outa dong digen dong dugen to dong di bau. Hero kamano. Atieko tuwa. Wanonge gima wageno. Waningini nusa. Ok dhi chalo ni. Awacho ni 2027. Ng'ato ka ng'ato dhi kelo nyanje. Madhi use chiro. Timore manoko timore ni ka seneta. Ema wacho ni. Joluo pod gin joluo achiel go kendo gin jokura go. Hero kamano. 27 ok dhi chalo ni. Aya, agoni rikwane nyabichi segola. Obi kwale nyake gwe. Okinyo Jabungu. Awacho ni. Obi kwalo kura na nyake. Kati kwale. Senator linguru atiek twak koro. We agonu erokamano mar mondo muwinji donge. Agonu erokamano kuom bile twak Okinyo ma kawuono. Kok manya korom ge jong dakika ni 27 tok saa 2 mar Okinyi. Gi kanyo bende makelo we giko mar twak Okinyi ma kawuono nikech ang'ine ka ang'iso ge ngisen mar mondo mi giwach moro jo seto ok tek twak. Orichuru masani chenro ma bende biro bang' ma ene chenro mar pok opogore. Nyinga Sharon Ng'ao.